kod jakom mar IPOA chopo nyim kamati mar od bura mochung' ne arita ndiko dhoge wi tho mar Albert Ojwang'. E kindeno jotelo gi oyudore kama tek lero gimomiyo gisebedo ka ginyiso jopiny weche mogajore kaachiel kod pogruok mar saa e andika mar chenro mar ndhicho mar Ojwang'. Duol mar IPOA yango nitie tudruok mane bedo kind jogo mane oloso chenro mar ketho picha mar wang' dede CCTV. Okinyi ma kawuono e nyim kamiti mar od bura mochung' ne arita, jotend arita ma pacho ka moting'o gai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod director mar obila mar Okwach Kich Mohamed Amin ochopo mar keto ler ewi gajruok mar weche ma osebedo ka ichiwo ne jopiny ewi tho mar Albert Ojwang'. Kanja kod nyawadgi mar Okwach Kich Mohamed Amin oketie tago maliet mar keto ler mong'ith ewi chuok mar thuolo mane jalupo gai mar obila Eliud Lagat nochiwe ng'ur ne Okwach Kich yudo duoko kowuok kuom CAK kod reto mar meko mar Albert. A team was formed on the same day. You went and got a statement from Eliud the same day. You wrote to CAK the same day. They replied the same day, and the following day you're already in Kisii. Amin kata kamano onyiso jood bura ni gin ne gitiyo mana tijgi kaka chikegi ne oyango. All cases reported must in as much as possible be expedited. But like I said, we did not accord the matter of DIG Lagat any special preference. Mohamed Amin bende oketi mondo ler kaponi Albert Ojwang' ne ochopo e tesendo bila ma Central Kongima koso oyo. Amin onyiso jood bura ni en notiyo kod andika mar tesendo bila ma Central mane yango ni Albert nochopi e tesendo bila no kaneno makare. As per the record and your own submission, correct, under oath, yes, the deceased was presented to the Central Police Station in normal state, physically. Yes, as per this, yes, and it is very, very clear. Okay, we picked that. While appearing normal. Yes. And we are going to. Of course, he's not a doctor, I know, but appearing normal. Exactly. Weche kata kamano obedo matek mar lero pogruok mar saa e kinde manorwake Albert e tesendo bila, kinde mane okete nyinge buk kaachiel kod kinde manoyude ka ogamo yweyo. Who reported at some point as per the OB to be the suspect well. Later at that is at 21:32. Then at 1:35 he was now reporting that to be kicking the wall. Kaluore kod director mar Okwach Kich Mohamed Amin, andika mar obila nyiso ni noyud Albert kamutni kendo gweyo kor ot kinde mar saa 7 kod dakika 35 mar otieno. And have found most of them well, apart from the last cell where he found a prisoner, namely Albert Omondi Ojwang', who was alone in his cells, making a lot of noise while kicking the cell walls. Neno ma opogore kod neno mar obila mokwongo mane wacho ni e tielo mokwongo Albert nogo wiye kor ot kamano ema nokelo thone kendo bang'e ni noyude ka ogamo yweyo kendo ne oling' thi. Penjo en ni e kind saa 3 kod dakika 32 manorwake Albert e tesendo bila mokete kare kende nyaka saa 7 kod dakika 35 mar otieno ang'o manotimore ne Albert. From 2:32 to exactly 4 hours. 4 hours. So now the evil had happened within the span of these hours. Bende oyangore ni chenro mar rocho picha mag CCTV ne ochan gi achije moko kendo ne gigore simbe wi kaka ne gidhi timo timno kaka yor rucho neno ewi monj mar rawera no. Somebody called somebody to come, okay, and actually he was asked whether he could delete a particular section. He said he can't, he has to delete all of it. And he did that. Jakom IPOA Isaac Hassan wacho ni gibiro dayo dho jalupo gai mar obila Eliud Lagat kanyaka sani achije ma ok tin ne 23 oseda dhogi. Ogai mar obila Douglas Kanja bende oyango ni jalup ne biro chuno ni obed tenge mana ka wacho miene ewi nek makamano. The investigators said that they will have preferred to take all statements from all the policemen involved before they can now confront him and in him being the final person who made the complaint. It's on that basis that now he can be able to step aside to allow for that completion of that investigation. E thuolo no, duol mar IPOA oyango ni e thuolo mar dweche 4, jo Kenya makwan gi romo 20 osethoyo dang'ech gino makoro kelo luoro. We have one, annex 1 is the deaths in the last 4 months in police custody. Annex 2. How many?
There are 20. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.